Odhi nyime bengi maduong' ma pacho ka CBK olero ni nyinyo ma ijuogo e wi hola pod odong' mana tamala 10.5 ka pek mar ngima bende ofung'ore matin nyaka tamala 7.3 dwe mar abiriyo mar higani. Piny owacho mar kaonti ma Homa Bay osedayanga chenro ma biro tayo dongruok e kaonti no kuom thuolo mar higni abich ma biro ong'ere kaka County Integrated Development Plan. Oboke no oting'o chenro mag dongruok ma mulo sectors mopogore opogore ma kaonti ma Homa Bay chano timo kochakore higa mar 2023 ni nyaka 2027 mar bero ngima jopiny. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne apisas mamoko mag kaonti ma Homa Bay e sidayanga oboke no, kama bende okoni piny owacho mare biro bedo ka keto maino e bero ngima jopiny ka okalo e chenro mag dongruok ma oketi oboke no mana kaka ne osingo e kinde mag kampen. Gavana Wanga okoni dwaro mare neno ni kaonti ma Homa Bay olokore ka okalo yore mag dongruok ka oboke ne obiro miyo gi thuolo maber mar chwalo ne jopiny chenro mag dongruok e kor gwenge. Her Excellency had a manifesto that has all been anchored in this document. And we all know that CIDP has also become a legal document. As we delve into the heart of this plan, we are not merely strategizing. We are setting stage for the transformation of Homa Bay County. And nothing is impossible, nothing. If you think it, if you dream it, we can achieve it. And that is what we want to do with our CIDP, transformation of Homa Bay. We want somebody who went to America 5 years ago. When they come back to Homa Bay, after 10 years, they get lost. They don't know where they are. Yani gilal. Gipenyoni to ankani.